sekta mar puonjo. To korka msara to kanyal we chien. Kata bed ni gichako chiwo msara matin tin. Wan kaka jo union moso jopuonj manie public sector. Wakwayo sirkal ni ka gigo budget magin godo, ging'iyane ni pesa magimiyo jopuonj sani okoromo mondo jopuonj odak e ngima monyalo chiwo somo e yo makare maonge gi gik mabage kata gik moting'o mapek nikech pesa moko moyudo. Ging'iyane mshahara mondo bed commensurate gi ngima manitie sani. Aparo ni mano e yo malong'o monyalo ensure ni somo dhi e yo maber. Giti gi jopuonj manie primary school, nitie jopuonj molony. Jopuonj manigi P1, winjo ka one of the people mamondiko kowacho ni nitie jopuonj mano medore. Inyalo chako kaka jopuonj ma P1. To nitie medruok mitimo, nitie experience miyudo, to nitie medruok mitimo kidok idhi puonjori. Ni chako ka P1 koro in gi diploma, in gi degree. We mondo sirkal oti gi jopuonj go nikech they are readily available, ginyalo konyo sekta mar somo. Erokamano ahinya nyakoro mga jwang'